Kumedo kete Ramogi TV dhi nyime ni duol ma ochung' ne obila dhi nyime kod chenro mar manyo jalup ogai mar obila ma pacho kaendi mochakore kawuono. Nyaka sani sa ji ariyo molap dhogi ndong' ne komno oseda dhogi. Ji ariyogo oting'o komanda mar obila e gwenge mag Kadwadh Nam Chumbi George Seda kod Eliud Lagat ma sani en jalup ogai mar obila. Jafwambo mar Eric Owenga ne nitiere kanyo kendo pod entiere kanyo kama chenro dhi nyime kendo notwak kod Seda kendo koro wabedo kwa winjo ane walos gi Eric Owenga. Owenga, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa, miwa chal to kod isebedo kod twak, twak ne chal nade? Awinji maler ahinya Emmanuel, kendo abiro achiel kachiel ka ok kabete mano e skul tiegruok mag apisas mag piny owacho kata Kenya School of Government ma odiochieng' ma kawuono duol kata committee kata National Police Service Commission ma bende otelie kod jakom mar Eliud Kinuthia odiochieng' ma kawuono ochako chenro mar dayo dho obila madito ma bende dhi bedo jalup ogai mar obila ma thuru ka odiochieng' ma kawuono. Inya paro ni tarik 12 mar dweni ogai mar obila Japhet Koome nogwe tao kendo mano nokelo fuok ma ne omiyo jatend piny William Ruto otimo lokruok moko e bad migawo mar obila. Koro odiochieng' ma kawuono Kinuthia, Eliud kod Lange dhi nyime kod dayo dho obila madito mabiro kawo lemo mar jalup jatend obila ma thuru ka, kendo ne osewuoyo kod odiochieng' kanyo okinyi kanyo kowacho ni oikre mar neno ni piny Kenya biro yudo jalup obila ariyo mabeyo kech ing'e ni gin lemo ariyo mimanyo odiochieng' ma kawuono kech wan kod Kenya Police Service ae wan kod Administration Police Service. Koro interview dadhok mitimo kawuono ni ibiro yudo kae obila ariyo mabiro bedo jalup ogai mar obila. Koro mokwongo odiochieng' ma kawuono modonjo mochopo e nyim duolno ne en George Adero Seda ma bende noda dhoge kanyo, ae bang'e oeluwe kod Eliud Kipkoech Lang'at, ae bang'e gie sani ma koro idayo dhoge sani en Tom Mboya Odero ma gie sani ni e nyim duol mar Kinuthia no. Ae bang'e wabiro bedo kod Laktar Vincent Makoha ma bende biro chopo e nyim duolno motelo kod Kinuthia. Magi duto gin mar manyo kom kata lemo mar jalup jatend obila mar Kenya Police Service. Ae ka ochopo gimo saa 8 tielo mar ariyo biro chakre kanyo kuma ibiro yudie ibiro wabiro bedo kod Gilbert Masengeli, ae bang'e ibiro luwe kod Margaret Nyambura Karanja, ae bang'e wabiro bedo kod James Kamau, mogik biro bedo Mosud Mwinyi mibiro da dhoge saa 10 kanyo. To wang'eyo ni en chenro mitimo kawuono, ae bang'e wabiro neno kaka ibiro kaw ji ariyo kata ji adek mibiro ter ni jatend piny William Ruto mabiro ng'iyo, ae wabiro yiero ng'at achiel kapok ochopo tich abich mar jumani. Kaka kamano wa ayudo thuolo mar twak kod George Seda, winjane kane owuoyo. An iluonga ni George Seda. Seda, an Assistant Inspector General mar Police. Masani, an machung' ne police mar region mar Coast. Ma manage gik machalo mag usalama e counties auchiel mag Coast region. Kawuono abiro Kenya School of Government ka, kaluwore gi matangazo mancho oketi ni kom mar Deputy Inspector General mar Police Kenya nobedo nono idwaro ng'ama nyalo fit. Ne aoro application na among ne wan ji mang'eny to abedo achiel kuom joma nobedo shortlisted mondo mi abi. Ang'eyo ni ne nitiere criteria mane ging'iyo in terms of kaka ng'ato osetiyo, gima ng'ato timo, gi vision ma ng'ato nigodo ne piny. Mano mabiro ka, wa interact kodgi. Gik machalo mag police, machalo mag welfare mag polise, gima chalo se general kaka Kenya onego bed ni kwe mar Kenya chalo. Waloso kodgi maber. Yeah. Komi nafas, ang'o manyien minya kelo e bad migawo mar obila ka? Komiya nafas ni eri kaka asetendo interview. Mokwongo, abiro temo bidii maneno ni polise kod raia wabedo gimoro achiel. Nikech polis gi raia wan jo Kenya te. To ka wan jo Kenya te, gima timo raia go ema be kendo be hinyo polis. Nikech nyalo bedo ni an kaka polis, to kuma antiere kumachielo, nitiere gima timre ma hinyo ng'ato. To ng'ama ohinye ni nyaka obed ni en watna kata mana osiepna. Gima timone ero pod abiro affecta. Koro ka wabedo gimoro achiel, ma wang'e ni Kenya ka wanyalo bedo nang'o mondo usalama obed maber, biro bedo maber. Mar ariyo, Ma wang'iyo biro ng'eyo biro ng'iyo bedo ni polise gi wanyalo bedo nade kaka wanyalo timo tijewa kaka wan mokwongo. Iwacho ni wagore gine matin chenga. Kwaseng'eyo ni wanyalo bedo nade, to bedo nade wan wang'iyo yo maber mwanyalo bedo go. To yoni koro waluwo ma ok wanyon raia, raia be ok nyonwa, to ng'ato ka ng'ato bedo ma katikati. Mondo mi Kenya mwahero ni obed Kenya maber man gi usalama maber. Kamano. Itimo penj sama dhano timo ng'anyo tu kama bende osekelo weche mang'eny. Kono yudo nafas ni ere kaka in obila ma namba 2 e Kenya ka ibiro rakri gi wach machalo nade? Ng'anyo nitiere bende e constitution. Katiba marwa mar Kenya oketo ng'anyo. Ng'anyo nitie to nitiere bende kaka onego bed ni itime. Raia ma ng'anyo mamuol maonge gimoro, wan kaka obila onego bed ni wamiyogi mana escort. Wang'iyo gi ang'iya kaka gidhi. To miyogi escort ok onyiso ni wan be wan e ng'anyo. Wang'iyo jomoko nitiere ma bende ni abed ni negi ni gin marach kodgi. Manyalo dhi kata gogi. Nikech ing'e wach mar ojambasi ng'eny. Jomoko nyalo bedo ni ok dwa ni jogo ng'any, biro chuo kata gi pala, gogi gi rungu, ng'ado gi gi beti. Kong'ado gi gi beti to ne gitimo notification, kata ne ok gitimo, to gikone gibiro bedo peaceful. Wan wadhi kodgi mondo gidhi maber. To mano in most cases kineno kata manche timore Kenya ka, kuonde moko osetimore mang'eny, kata kuma nitie Mombasa. Nyicha wakowogi, to wawinjore kodgi, nuchako gi ka, tuchopo kanye, to kama uchope no, dong' koro uwuok. Tibiro nwang'o ni raia bende obed maber. Gin bende ka gisedhi, nitiere jomoko bende nie kanyo maricho. Ma gin ka gisechako ng'anyo chande, gichako donjo gik moko maricho kendo. Gida kwalo, gidwa negore ka kendo. Kaka kuma nitiere kuma nitiere jo pikipiki moko donjo. Gidonjo gin jong'anyo, to kata gin joma makwalo ji. In ng'ato wuotho, be moko jomoko be onge nikech ng'anyo kwa ng'anyo, ok onego bed ni wa interfere gi jomoko ma ok nie ng'anyo. Ng'ama ne nyithindo moko dhi sikul, jomoko nie duka. Ok onego bed ni wan interfere kodgi. Tineno ka ging'anyo ka, jomoko osewuok e ng'anyo odhi oturo duka. Jomoko osewuok e ng'anyo odonjo hotel mar ng'ato dwa madho chai gi thuon. Mano koro ok en ng'anyo. Mano koro maundu. To ka koro osedok e maundu, mano koro irakori gi obila. Ta, Ero mano ne en jatend obila ma kadho nam chumbi, migosi George Adero Seda mane watwak kode kinde mane watwak kode bang' kane osetiek dayo dhoge kendo en kod geno ni en kod lony moromo kendo samoro hape biro lwar. Koro gima wang'iyo gie sani en ni to kawuono ka gisetieko timo dayo dhogi to ibiro kaw nying ji 2 dire koni gi koni, mano Kenya Police Service kod Administration Police Service, ji 2 2 mabiro kelo 4. Ae ibiro kow ni jatend piny William Ruto ma obiro ng'iyo ni to kuom ng'ano mobiro kawo mabiro bedo ja lemo mar Kenya Police Service ka ae ng'ama chielo mane mobiro kawo mabiro bedo ka Administration Police Service ka mabiro bedo jalup ogai mar obila ma thurka ma gie sani ma kojolo en Douglas Kanja ma bende en achiel kuom commissioners madhi nyime kod dayo dhog obila madwaro lemo mar bedo jalupne e kar romo ma Kabete ka. Kaka mana duokie e studio achiel kachiel ko Kenya School of Government, an Eric Owengo.